Opondo Sina bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Ji 11 owito ngimagi e masiche ariyo mopogore mag apaya ma oweyo ji mamoko mohewo 7 kod hinyruok ma opogore opogore. Apaya ma Eldoret kochomo Webuye otieno ma piny oru godo kawuono e chiro ma Muhonje kar chung' od bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega. Matatu moro mane wuok Eldoret notuomore kod lori moro moting'o mbolea mane ochungi e bath apaya e kinde ma jariembo mar matatuno ne temo kadho mitokni moko e nyime. Jalup ruoth ma Muturi Samuel Wamalwa oyango ni jariembono ne en achiel kuom jogo ma owito ngimagi. Lakini hao wengine wanaume walikuwa sijui wanaume 6 na mwanamke mmoja. Sasa wakufa. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikuwa hapa kitu saa 5 juzi mjana. Na wakawa wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Sasa kufika jana usiku kitu kama saa 1:30 ajali ilitendeka hapa. Kuna Nissan moja ilikuwa inatoka side ya juu ya Eldoret inaelekea Bungoma. Nikaingia kwa hii trailer nyuma. Wakati iliingia nyuma ikasemekana baadaye tukaangalia tukapata watu 8 wamekufa. Sasa sisi wenye tulikuwa mbele nyuma tulisikia tu gari tu mbele tu. Tu. Hiyo ndo ilisema sasa sisi tukakufa. Hakika kweli sisi wenye tulikuwa nyuma, mimi niligongwa kichwa na mguu, lakini nashukuru Mungu. Sasa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na huko. Ibidi sasa sisi tulipita tu kwa dirisha. Ilibidi mimi nilipita tu kwa dirisha. Huko mbele watu wenye walikuwa mbele wawili na